Enodia machielo nyakorom gajuanga ma kendo en geno mare chiengni mar wuok tich tarik 25 dwe kodang en machina hinya e chono ni marama pinyero kamano kuom RamogiTV na waiko ni kidenjario mag chenro marama pinyo kongo waiko ni weche tiere mag motenre kod koth mapek mano chuti na manyoro e wuok tich wang'isi kaka weche osebedo kotenre kod go mag lakteche mapacho kabere kelo to mar oganda nyakwara magajua bende kidi mario wade an omondi alano mondi enjalo nyeweche go mag hola metropol wadhi ngiewo weche motende kod hola antiere jogo mosekwepo chulo hola magi ado jok makama ka bende ere okang manyaki bedi mondo mi yud hola kaka ngato ere kaka inyalo ni ibedo kod hola moro mekinga ka medo mana de kamarach magi etwak maramenyo piny kod mago mwami opek reports, yeah. So I don't want to give a wrong figure. We'll compile, we'll be issuing once we've compiled. But for the number of cases we know, they are ji ang'wen kama oting'o bila chielo witungi magi kalore kod chuti no tulu e boma ma Nairobi. Ji magi muoch mirutie magawa moro e boma ma Mandera. Ya wale enforcement officers ambao ya vetting ya bar owners and operators, yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa, badala ya kufanya kazi hiyo wengi wao ile vetting kuwa chombo cha kuitisha ongo. Baadhi ya pachoka EACC koro wacho ni apisas mag sirikal tiyo kod bandia kawasoya kuom johala. Machieg pachi mondi tudri kodwa nyalo oro ote machuok e lai maroma na riadek bende wantiere e Facebook kata RamogiTV ke wantiere bende RamogiTV Kenya wakachiel gi X gi Instagram duto nyalo miwa pachi odhiambo mar manypenyo wantiere gi jaloko marwa Wilson Ochuka machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jiang'wen oseyange ni owito ngimagi kamwandu modhuro ka jowuoth no obedo kod midhiero bang' kodhno kelo ola na piny mathoth. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okwa oganda modaki nyalo muomo mondo mi odare kinde mabad migawo marango chal kolwasi oyango igeno ni biro medo chwe pacho ka enyate dwe mar Ang'wen. En koth e boma ma Nairobi kod alwora mare koth mano okelo midhiero ne jodak kendo kelo tho mar ji ang'wen. Achiel kuomgi en obila mong'ere kaka mano owito ngimane kinde mano otemo reso ji ang'wen e stesen nyamburko ma Nairobi. Koth mapek no okelo lal kod kathoth apeni manie boma ma Nairobi ne ok kadre. Weg nyamburko no obedo kuom nyamburko go no okwame pi oula mano opong'o thoth apeni. Apaya mar expressway ne midhiero kwako ka pi oula no opong'e kamoko kuom kendo ne ok nyal kadho. Apeni amoko mano oyudo midhiero ne gin kaka Bunyala, Baricho, Ojijo kod Peponi. No one clogs it with that. So I think it's just a capacity. Design engineering will tell you that you design it based on the average amount of rainfall. And if it increases a bit, the kind of rainfall we received is not normal, And so many do not spend billions on providing extra infrastructure. It might happen once or twice a year, while they're competing needs for those resources. Ratasi products mantire Mbakasi en achiel kuom kembe manoyudo midhiero ketho mwandu manego gi odhuro ka kambino nolor are nyoro kendo nochuno mondo mi odog pacho. Our walls are gone, 3 sides. There's a wall where we are standing at the far end, which is now to the public, as there was attempted looting, but we called police who came in good time. We've got a wall on my left. One is a major safety issue for staff. It's also a risk for us because we're inviting such a thing. Manager mar kambino Seotend County ma Nairobi matero pi e kinde ma koth mapek chwe kendo rem golo taka madino
need the authorities to come in and take a decisive river, and the dumping of which is happening along the river. With people who have encroached into the river. Familia mohewa alfachiel ma onge kuonde jot bang' kodno ketho kuonde mag Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja koro kwa oganda modaki kuonde ma ola nyalo mondo mi odar. We keep getting reports, yeah. So I don't want to give a wrong. We'll be issuing hourly updates once we've compiled, but for the Sakaja go most no komedo ni Ted County no to kenge bura macho alokone jwenye neogenda. Tumeongea na viongozi wa Nairobi, the MCs wote wamepata ujumbe ambao pia wanapea leadership every ward their priority, and so we'll be able to, because it's an emergency, lakini tuko na mambo hii itakaa siku nyingi. Bad migao marango chal kolwasio wacho ni ikruok makare kalore ni kod mapekno pod biro medo chue ahinya tedwe. What we have observed that started during the week is going to continue. We expect a break on Thursday, and after the break on Friday we expect some parts to pick up again and to go. Expecting that it will last the season, possibility of going into June for some parts of the country, especially the western parts, the central part, but more distinctly over the coast. Negi kamar mapar hoyodo hinyruok kendo horingo yod thieth maduong' monj mar kalore kod ler piny kod bayango ne kwa mbele nyakoro mgajuang waido ni jonjore makuoja kendo weyo jangwen kod hinyruok marache kinde mane gilago jam paro mantiere county ma Samburu. Jodbura ma county ma Samburu kajodak ringo manyo kude no kwalo diek nyariyo kod dhok parabich matimore kai county moro mapuonjo e KMTC ma Chemo Lingot e sub oido hinyruok banka jokuo jamni no chiele gi magina okinyi makawuono ma monoyen. Leo asubuhi kutoka saa 4 wana attack kutoka bandits ambaye wametoka Malaso hapo Malaso wamepata watu ambaye walikuwa wanatayarisha kwenda kwa makanisa, wengine wako katika hali zao na walipiga risasi kila sehemu. Watu bandits zaidi ya ingia kwa community, walipiga watu risasi kiholela. Tumepoteza vijana wawili. Mali tundo tunapata hapa. Na tunalalamika kama serikali hatuna usaidizi hata kidogo. Watu wao wengine na bado wengine wanaletwa wanakuwa na majeraha. Sasa tuko na mochune kedo kod mibadhi mapisa mag piny owacho matima pedha mar kedo kod kongo ma oko podhi pacho kae timo magi wuok e bede migepe kaka mano mar choko suru KRA obila telo mar nakada obila kod apisa moko EACC owacho magi kinde ma jatend migao mar Rita Kindiki yo mag ochumi Kenya kasani oselor malo oro machik oko puodho. Judge Batintiere kod ler mathoth. E kinde ma jatend migao mar Rita Kindiki omedo nyiso chung' ne piny owacho ok biro kongo machik oko puodho kendo ni apedha margi pod biro medo dhi nyime. About 90 have been arrested and arraigned in court. We have been able to seize about 40 and poisoners. And we've discussed how to upscale that war. Duol makedo kod mibadhi e Pakistan ka omenda kuom weg kuonde uso kongo kendo
found its way to the vetting exercise. Officers wajue yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa comply, badala ya kufanya kazi hiyo, wengi wao geuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha. Nyaga EACC okonya pisa ma orwako mibadhi e chenro mar piny owacho kendo kod oting'a pisa mag telo mochung'ne choko suru KRA, obila, ng'eny mag mwandu ma itiyogo e pacho ka KEBS, Nakada, apisa mag kaunti ka osiem gi ndalo gi 40 koro chiegni rumo. Tume ya EACC kumonitor ile exercise illicit alcoholic drinks from our country. Magi timore kinde ma jatend migao Kithure Kindiki oyango ni apedha no osechako nyago lemo kanyaka sani maloyo kuonde math 6,500 mane tiyo kod leses margi marach oselor. We have been able to shut down 6,500 premises which were operating with licenses, but contrary to the Alcoholic Drinks Control Act, which is national law and which is superior than the county laws by virtue of our constitution. And therefore, those licenses have been revoked for violating national law. Kindiki beno lero ni giseloro kuonde uso kongo mane tiyo ma onge kod lesen kachiel kod kuonde nyuoyo kongo ma ok opodhi bende. We have also shut down 12,150 premises across the country which were operating without licenses from any authority. So in total, we have 18,650 premises that are shut down. We have also shut down, as at this morning, 14 distilleries which were operating illegally in various parts of the country. And we have also destroyed the infrastructure of those breweries to ensure that we destroy the production capability of manufacturing poisonous substances to the people of Kenya. Kaka yore no ni piny owacho tieko kongo machiko kopodho e pacho ka, migao mar rito golo siem ne josiasa mondo kik rwak siasa e chenro no, ka gikoni onge ng'ata mibiro yiene tayo ohala mar kongo machiegni kod kuonde somo. George Bati, Ramogi TV. Jochiw thieth mantiere bwo riwruok Kenya Union of Clinical Officers obwogo riwore kod jowetegi mag KMPDU e ng'anyo chakre wuok tich ma tarik 3 dwe manyien. Kaka jothieth mondi leronwa, kuko seyo sirikal kuom rem kete tim winjruok margi ma higa mar 2017 ma oriwo koda ka jiwo sach jochiw thieth ma jopuonjre motisni interns bero chenro mag okumba mar thieth ma imiyo jochiw thieth e kind mamoko. Midhiero maduong' nyalo bedo e ute thieth chakre wuok tich manyien mar tarik 3 poni migao mar thieth ok bi yie chopo dwaro mar jochiw thieth mamoko manie bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers. Ma bang' jokanyo mag riwruogni bwogo riwore kod lakteche mag KMPDU e ng'anyo. Your government has failed you. Because today, as Kenya Union of Clinical Officers, the Ministry of Health and the Council of Governors has actually forced us to call a strike and to interrupt health services. Sirikal ni gima sefwenyego en ni dhok mowinjo kata dhok mowinjo maber en mana ng'anyo no. Koro wan wadhi chako ng'anyo koya Homa Bay, wachiko Migori, wadhi nyaka Cho, wadhi nyaka West Pokot, waduogo nyaka Trans Nzoia, wadhi nyaka Nairobi. Wadhi ng'anyo mang'anyo mapok odwaro timore Kenya kae. Wadhi ng'anyo nyaka Mombasa kocha chama chako waduogo nyaka North Eastern. Jochiw thieth gikoni piny owacho osedino itgi e winjo ng'ur mag-gi ahinya to motenore kod ongirimiti mane gichuoyie kuogono e higa mar 2017. Ng'anyo mwaluongo ni waluonge kalure gi weche koso winjruok gi sirikal. Weche wa mosebedo ka waloso gi sirikal machiel kuom gin gimiluongo ni CBA. Koro CBA ni ng'iyo kaka maslahi margi mar tich. To ma kot maduong', doho maduong' higni 2 mokadho nowacho ni mondo wadhi wabed piny mondo bang' ndalo 90 wabed gi CBA no. Nyaka sani pok otimore, sirikal osebedo ka tero wa koni gi koni. Okinyi ma kawuono jochiw thieth mag interns mag riwruogni ne okawo barupegi mag chako tich e ute thieth. Kata kamano riwruogni pod oramo ni ng'anyogi bende onywando ng'ur mar osara mag interns go magikoni odwok piny. Jowa matiyo miluongo ni interns ma ose graduate makoro
rito timo internship no mar higa achiel, tiegruok mar higa achiel mondo migi leseni. Wang'iyo ni pesa ma nyicho duok gi SRC no ok wane ka wakawe yo mayot. Ma wadwa ni mondo chulgi kako nego beni chulogi Public Service Commission. Kawuono en odiochieng' mar 12 mar ng'anyo mar lakteche bwo riwruok mar KMPDU, matwak margi kod piny owacho juma ma okalo ne ok onyago olemo. Judith Omondi, Ramogi TV. Winfrida Mokaya Boyani ochako maka ka jata tije mar migawo mar doho ma pacho ka. Boyangi koro kawayanga kar mane en jata tije mar doho An Amadi mano odhi rutaya bang' bedo kaka jata tije mag doho kuom higni 10. E kinde mano ochako muma mar kawa pisno, Boyani oyango siro lokruok e migawo mar doho kaka yoreno ni ratiro yudore e yo mayot ne ji machwalo buche e doho. Ladies and gentlemen, Honorable Winfrida Boyani. I have been at the forefront of the administration of justice and understood the aspirations and expectations of the Kenyan people on the judiciary. As I take over the office of Chief Registrar of the Judiciary today, I do so confidently, having understudied my 3 predecessors whom I worked under. All of you who have come to witness the enormous task that has been placed on the shoulders of our CRJ, which means that she will continue to need our support. Kuram gajong enda kapar koda birio bang sachela midhiambo chendo en rameny pinyero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV kapo kaka oyo mokwonga na kawo moko kuom ote ma osechopo kae. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Jokopere manyande wa parish wacho no mor ko report mar Ramogi miyo oganda makmano wacho ni ngima makmana ni gima wuoro en ne joma timo ohand kuong magalagala imako kendo ipuko kuongo to jonjore to tamore amaka. Wacho ni mos kuon ne jok ma koth okelnegi chandruok e boma ma Nairobi. Kendo bende ote ma Fred Osuru, Fred wacho kanyo ni ogo mos ne joma hula rocho dak gi county ma Nairobi. Sakaja ne wacho ni oketo tenge pesa mar yawo mitaro. Pesa ni kare henotiango. Mano penjo ma Fred Osuru penjo. Neno bende ote kanyo mo ora gi Albert Gwe. Albert wacho rameny piny chopo ne makare dala mar Shangamwe e county ya Mombasa mora hinya gi chendo. Faith Muzomo kanti Malindi wacho ni gik ma ok important kata gik ma ok ochuno kaka udi mane ongi yot ema sirikal ong'iyo liero kausi to joma undu nego ji tieko kata kokang mikao negi onge. Kata eno bende ote kanyo mano mo ora gi Rafiki Nyakoropondo wacho ni entiere kodwa e chenro ne kachiel gi Hatuti Omboya Odongo Jauloma gi wacho ni gimora hinya gi weche manyien. Wayo matin ma ramany piny kikidhi mabor. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. What is this? Iwacho ni wuon nyathi ma Meher nonyuolo en Vikram Diwan. Wuodi ming'eyo maviki biro bedo ng'at machielo. Kaponi en onyalo bedo manav bang'e karano yie kode wano timo ang'o to Mrs. Diwan biro timo ang'o kofwenyo ni nyathine nosetho.
kendo rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi jong chendo ni mar rameny piny. Kwa dhi mbele ni wede, osiepe kod jofwambo no yore lamo ne ringre jafwambo mosenindo Rita Tinina. Misa makende ne ringre Rita no bagi kanisa mar Holy Family Basilica. Anyuola kod jofwambo mano tiyo kode no pare kaka jafwambo mano chiwo ngimane e tij fwambo. Kembe mano ndike bende opuoye kuom bedo jafwambo mane ogen mokalo. Jafwambo Rita Tinina oyangi ni no wito ngimane kalore kod tuo mar pneumonia motegno. Ringre Rita nyocha oyudi e yode mantie Kileleshwa okinyi mar Jumapil juma mokalo. Rita ibiro iki chieng' tich adek dalagi mantie Narok oweyo chieng' nyathine manyako ma jahigni 8. We could spend countless hours expressing our love for Rita and her extraordinary qualities, but she knew that. But her selflessness will remain a standard we can only strive to achieve. As I stand here before you, I am broken. However, broken things can be mended, whereas the loss of a loved one is absolute. What is remarkable, I find, is Rita Tinina established her legacy just shy of her 46th birthday. To the family of Rita, the Yapan family, to my brother Robert Nagila, and to beautiful Mia, we share your pain and stand with you. We acknowledge today that no words that we speak today will be adequate to take away your grief. Wala mohocho makene familia mari Nyasaye oket chunye kama okwe. Obila e kaunti ya Mombasa ojiw konyasore manengo ne romo siling milion 1.75 mane oting kowuok e kaunti ma Siaya gi gari moro matingo osike. Nyasore no mane nitiere kod rolls 3,500 na ichan chwale gwenge opogore mantie Mombasa kagen achiel kod Mshomori kod Ngajoni. Etwak jofwamb weche jalup commissioner ma Mvita Ronald Muywawi okoni nyasore no buma ber kendo jago manore ne oriambo ni en rech motuo. Jatendo bila e od bura ma Mvita Maxwell Agoro koni gibiro dhi nyime kod timo pedha to chutho mag joloko hand yedhe mameroji mane onegi duto irwakogi e od ang'enge. Ng'at achiel mitudo gi wach nyasore no osemaki kendo ichano chwale doho. Misokoto 100. Kwa hivyo kwa ujumla hii misokoto vile tunavyoona na ni misokoto kubwa yote kwa ujumla ni 3,500 na tunaona kwamba mahali imetoka ili kusafirishwa kuletwa Mombasa imetoka katika kaunti ya Siaya. Imeletwa kutoka kaunti ya Siaya imefikishwa hapa Mombasa, na vile sote tunaona ni kwamba hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na unaona mzigo kama huu ulikuwa unasafirishwa kwa kwamba ni samaki aliyekaushwa. Operation inafanywa kila siku kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala, tunaendelea na hiyo kazi vilivyo. Records ziko na kila mahali tumeshika doria. Chenro mar pur pamba e kaunti ma Homa Bay oyudo mijing'o bang' piny owacho chako chenro mar pogo ne jopur pamba mar 10,000
733 kodhi mag pamba kaka achiel kuom yore mag ting'o malo kit pur mar pamba e alworano. Koth pambago maromo tan 48 owuok e piny owacho mamalo, piny owacho mar kaunti no kod kambi mar Rift Valley Product Limited. Jagoro mong'ere migawo ma ochung' ne riwruoge mag saga e pacho ka Patrick Kilemi kod jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga notelo chenro mar pogo koth pamba e sto mar pamba mantie Magari e Homa Bay Town e kaunti ma Homa Bay. That is what some of the governor Homa Bay County. Mambo ya cotton, Homa Bay is iko top of the list. 2024-2025 financial year, mimi niliweka proposal nikasema nataka kuweka jina la Homa Bay. It is my prayer, and again continue working with the governor and the deputy governor to push so that we get an initial location ya jina hapa Homa Bay ya kuserve the counties of Migori, pia watu wa neighboring counties wa ya Kisii. I was surprised to learn that some people never planted the same seeds. Some kept some cages, some also sold whatever they were given. We are not going to give them out until we have the cotton distribution committee that will ensure you have a farm where you are going to plant those seeds. Akwayo farmers, please, wadoguruba wa prepare our lands mondo bi wakom pamba. Pamba ni emadi konyo school fee. Donguna ega pinyo ridore. Economy raksani sawa sawa. Bad migawo mar omenda e sirikal mamalo koro dhi chwalo bilion 7.4 ne counties ma pacho ka mar kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi, chenro mosir kod World Bank gi pinje mamoko. Counties koro gino ni biro tiyo kod omenda go e timo tije maber alwora kaka pidho yien e alworagi kod mamoko. Mano yangi ko jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u molose romo mano oting'o governors mawuok e alwora mar Imbo mar piny Kenya mong'ere ni Lake Region Economic Block e boma ma Kisumu. Bende no nyis governors go ne onene omenda ma ichwalogo oting'o mana mago ma oting'o weche mag bero chal kor lwasi. This engagement underscores the unwavering commitment of the government of Kenya to combat climate change and even the effects of climate change, and to reverse these negative effects. The resources will be provided, but please remember, it is programmed for performance. We want some results. Performance resources will follow performance. Most of the pollution, from our lakes, from our towns, is all being discharged in the lake, and that's why we have major problems in the lake as a result of that. The way we have moved from the original agricultural production system to our current systems has had a major impact. Let alone the national and county government, each individual Kenyan, even our children, have a role to play in combating the climate crisis. So it's very unique. We have agreed that we are going to work closely together with all the 47 counties, and particularly for these lakeside counties and the support of the German government. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83.
Sasa kwa sau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo. Ji dhi nyorete kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu uso gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Mago mag tuke nyakwar mgajwang' tim mar Atlanta hela jotugo ma hikgi ne piny mar 19 kidieny mar yowuowi olo tim mar si Jupiter Catalonia gonde 3-0 e tuke ma Costa de Rada International Tournament mantiere piny mar Spain. Timno mitao gi kocha Stanley Okumbi noloyo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Alex Kipucho e dakika mar 9 kapok jatugo Elisha Nalianya medo ne Atlanta hela gol mar 2 dakika 5 kapok jotugo dhi e yweyo. Derek Okech nomedo ne Atlanta hela gol mogik e dakika mar 44 manomiyo gi loch e tukegi mokwongo. It's always going to be hard. You know, I'm just joining a group of lads but that I haven't known, but the boys are very welcoming. There's a good team spirit, so they made it very easy for me to come in and coordinate and play with them. Of course, I told them that first I need individual performance of the players, and for us to do that, we must make sure that there's a lot of risk-taking, and I will say that they did it. If you could see both right and left wing and number 10 and number 9, of course, there was a lot of combination, a lot of dribbling, a lot of shooting, and that's exactly what I told them yesterday during the training session. And collectively also we need to do a good job, because by the end of the day, when there's individual performance, then it comes to collectively, and I will say that they did it best. Kamachelo tim mar Harambee Stars biro rakore gi tim mar Zimbabwe odiochieng' makinye finals mag tuke pinje 4 na mibiro bagi e boma Malilongwe piny mar Malawi. E tugo mokwongo tim mar Harambee Stars nolojo bag tukegi Malawi gonde 4-0 kendo ng'ado tiko mar finals e kindgi gi tim mar Zimbabwe manoloyo tim mar Zambia e opich achoma bang' tugo no ruma modhi gonde 2-2. Kocha mar Kenya Injin Fiat tiyo gi tukegi mag osiepe loso tim mar Harambee Stars motelo ne tuke mag manyo tiko tuke pinje Afrika higa mar 2025 gi tuke mag pinje mangima.
Ikanye mwate kidieny mokwongo mar chendo mara maipenya korom gajwang pani na nyisi ni wantiere gi twak kidieny mar ariyo ka bende wendo wasipo studio kamano Alano Mondi makami mar Metropol mang'eyo chego mag hola wadheng'eyo ka bende isewinjo motendore kod CRB ni to en ang'o manyami keti kanyo pononi irem chulo hola mari kata gowi mikao en twak mabiro kidieny mar ariyo mar rameny piny korom gajwang omiyo kikiti maboro asebedo gi Wilson Ochuka mosebedo kalo kuna weche gi twak mar rameny piny bioda kama chuok bang' ma omiyo kete mana ka RamogiTV. Sio juju ni maombi, si kelele ni maombi, sio juju ni maombi, si kelele ni maombi. Dial *487*3# to get this song. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e RamogiTV. Machiegni kendo nyakorom gajwanga chenro en rameny piny na singo ni twak mabende wadheng'eyo mago motudre kod hola wechego mag CRB ang'eni sewinjo gino motudre kod CRB pononi irem chulo hola mari dwoko omenda mane ikawo ang'o matimore to ang'o manyalo mi ketie wechego motudre kod CRB to bende ang'o manyalo goli kanyo odhiambo kawuono antiere gi jalony wechego mag hola bende tie kambi mar Metropol mano Alano Mondi na nyisi ni igani na wasingo kelo ni wenge manyien e rameny piny omiyo Alano Mondi pok nobiro kaka kawuono antie kod nyakorom gajwanga mi thuolo mar moso nyikwa Ramogi gajwang machiegni. Erokamano ahinya Lydia. Erokamano kuom rwaka maber. Mokwongo adwoko erokamano ni TV mar Ramogi kuom miya thuolo ni mimondo atwag gi jopiny e weche mag CRB mana kaka isewinjono nyinga Alano Mondi mawuok e kambi mar Metropol CRB. Machiegni Alan, nyakorom gajwang wadwaro chako mana gi e tiende ka dwani omiwa puonj makare. Alan, CRB en ang'o? To ulang'o C gi RGB gin ang'o? Nyise jopiny mondo gibed kod ng'eyo makare. Erokamano, penjo maber ahinya. Oganda mathoth ok ong'eyo ni CRB en ang'o. In fact, kinde mang'eny ka ng'ato winjo ni CRB to ong'eyo ni mago jok maricho kabisa. Mago jok maricho mapok odwarone. Koro CRB en short form mar Credit Referencing Bureau. Mano e CRB. Koro CRB no chakre thurwa ka kaluwore kod weche mag kawo hola. Kinde moko inyalo bedo ni gimoro di kaka in Lydia to idwani imany pesa moro matin mondo iti godo. Koro kibiro ira kaka Alan ni mondo mi hola moro kidogo tiwachona ni biro chula hola ni bang' dwe achiel. Kogik dwe achiel koro ichako mana dhi na kona. Koro mane kaka ne CRB ochakore thurka. Iwinjo. Koro government owacho niya kama gima timore to koro gimiyo bengi gi benge matindo mabende iluongo ni microfinance banks teko mimondo chak share information
ni koro ka Lydia obiro ira mokawo hola kodeko moko chulo kuom kinde mane wawinjore cha, to koro inyalo miya information no kaka CRB tawacho ni Lydia kinde duto ok chul hola ne e wang' sa. Matiende ni kidhi kuom ng'ama chielo kawo hola to gi nyalo rango CRB to gineno niya, ere chal mar Lydia mar chudo, bende kokawo hola ochudo e wang' sa koso en ng'ama theko gi chudo. Ka en ng'ama chulo e wang' sa, in gi ratiro mar yudo hola machielo. Koro mano ne 2008, regulations ma 2008. CRB, Metropol CRB ne oyudo leseni mare mar tich 2013. Koro wawuok e regulations mag 2008, omiwa regulations mag 2013. Regulations mag 2013 wacho niya, koro kembe machiwo hola nyalo share full file information. Full file information tiende niya, information mari ka ikawo hola cha en positive, inyalo miwago. Ka ideko mokichulo hola, kokichulo hola mari e wang' sa, mano negative information. Wanyalo store that information. Koro mago e chike mosebedo katayowa. Metropol operate e bwo chike mag bengi maduong' e pacho ka, ma bende ong'ere kaka Central Bank of Kenya. Ok en kambi mochung' kar kende, itayowa kod chike. To e kinde ni, in this day and era, ng'ata ma pod nyalo bedo ni paro ni CRB en gima rach, gima dawach ni mano ng'at ma ignorant. Koro mano e tiend CRB, mane kuma CRB owuoke nyaka kogik e kinde ni. Koro en mar sirikal kose en mar jigiwegi? CRB ok en mar sirikal, en mar ng'ato wuon, kendo Metropol CRB, General GMD ilongo ni Samo Mukoko, to wayudore Upper Hill kacha, KCB Towers, 15th floor, e gwenge ma Nairobi kae. Ala nitiere kwan mar oganda ma thoro kawo hola e pacho ka iyudo ka nitiere kaluwore gi nonro ma bende notim. Jo Kenya maromo milion 21. Nitiere ndalo mano ka seche moko ka osebedo kosekawo hola, kata kamano iyudo ka ji maromo milion 5.6 bedo ni rem chulo hola ma kamagi. Kung'iyo nonro magu, gin ang'o gini mamiyo oganda rem chulo hola? Nitie weche mang'eny. Data michiwo no kata statistics no en ma last year, higa mokalo, isn't it? For the past 1 year. Gima osebedo ka chando jopiny ma tek kabisa en ni ng'eyo ni kinde mokalo ni, higni 2-3 mokalo, ne nitie corona nobiro mothago jopiny kabisa. Gimoro machielo mamiyo ji ok chul gopegi e wang' sa en gima matek ma wakale sani. But wach moro machielo niya, ng'ato nyalo kawo hola to amua ni en koro ok obi chule. Koro okawo hola kuom migawo ni endi ok ochul, okawo kuom migawo machielo ni ok ochul. Mano emomiyo CRB ne obedo ni koro oketi ni mondo orang weche kabila gi eki. But wach mar chulo hola oripo bed ni en responsibility mar ng'ato wuon. Kikawo hola tiwinjori gi ng'ama chiwo hola chania ni biro chulo hola ni bang' higni 5. En wajibu mari ni mondo ichul hola no endo bang' muda ma uwinjorogono. Koro kokichulo hola mari e wang' sa kata kuom muda ma uwinjorogo cha, to ibet gi negative information e CRB. To mano en gima biro chandi kabisa e kinde mabele. Ang'o manya timore marach mogik ne ng'ama chal ka? Pono ni in gi nying ma ok ber ahinya e CRB kocha. Ang'o manya timore marach mogik ala? Gima ber ni sirkal ma pacho ka onge gima ginyalo timoni. But ma ketho nyingi ni wuon. Iwinjo Lydia. Kamoro idiori. Kamoro nyalo paro ni gi pesa mang'eny kabisa ma ino kinyal dwaro hola. But kamoro idwaro nyiewo kata ot. Kamoro idwaro nyiewo gari machielo. Imedi bed gi geche 3. Koro ido ni pesa ma mari okoromo. Koro gima nyalo timore malich kabisa en ni sami diori ahinya cha, to koro idwaro kony. Idwaro hola kuom migawo moro machielo. Bedo matek ni kabisa mok inyal yudo hola. Kinde ma wachope ni wantie en era miluongo ni nitie risk based pricing. Iwinjo. Kinde mokalo ne ka in negatively listed, ka nyingi rach kabisa e CRB, to ne tek kabisa mondo yud hola. Iwinjo. Kinde nie bengi maduong' ma ipacho ka, Central Bank,
okiyie ni migepe machiwo hola ni gitun ni ng'ato hola. Lakini iyudo hola kaluwore gi rapim mari ma iluongo ni credit score. Koro ka isebedo ikawo hola tichulo e wang' sa, credit score mari bedo maber. Iwinjo, credit score ipimo kowuok e 200, 200 en credit score mapiny kabisa nyaka 190. Koro kin ng'at ma credit score mare for example ni 300, kidhi kawo hola inyalo miyi, lakini terms opogore. Gi mar ng'ama mare ni 900. Yes, opogore kabisa. Iyudo ni mari 300, koro kidhi kawo hola ni idwaro 5 million for example. To kirango score mari to giwacho na pana. Ok inyal mi 1 million, ibro mi 1 million. At the same time, iyudo ni koro interest rate mari ni malo kabisa. Nikech osenoni moyud ni in okichul hola e wang' sa. Koro interest rate mari opogore gi ng'at machielo ma credit score mare ni malo. Koro ineno ng'at ma credit score mare ni 800, for example. Mano nyiso ni en ng'ama osebedo kaka chudo. En ng'ama kawo hola chule wang' sa. Credit score mare ber kabisa. Koro en kodhi kacha onyalo negotiate. Iwinjo. En inyalo miye repayment terms, inyalo miye kinde mathuth. Mi mondo chul hola mare to interest rate gi bende ni piny. Koro kirango gigi yudo ni ng'at ma kawo hola to chule wang' sa nigi so many advantages. Koro it's just a matter mini iyamo iwuon ni dwa bedo ng'ano ma ni kare gi yore mag CRB. Yes. Nawinjo ki ituomo wach moro ni ntiere kuonde mi ikawe hola mopogore opogore. Sani piny tek alan kendo iyudo ko oganda moko tiere weche moko miwacho samoro iwache yot go to gitimore adieri. Ng'ato kawo lai mag simu ong'eyo manyien to donjo go to okoa kata odhi e fuliza to kawe maber to kawe to onege owi to chao kawo machielo. Begini lungo sustainable bed gima nyal ter kuom kinde kae to nyis uwego gande wi tim ma kama. Ng'eni nitiere jok matimo kamano. Na winjo mbaka moro kumoro ni odhi to kawo namba moro to register. Kosendikore to odhi okawo gola moro. Karo namba no weyo koro chako kawo namba manyien. Ere kaka wach ni bedo? Ere pachi wach ni to ere gima winjo bedno ganda ng'eyo? Penjo maber kabisa Lydia. En gima timore kinde ka kinde. Kinde ka kinde kamoro adiora kamoro adhi a register line en pesa matin kabisa, adhi akawo line manyien a register, akawo hola e kambi achiel. Kase kawo hola no endo, abolo line no endo kendo akawo line machielo, timore kinde ka kinde. Gima daher nyiso jopiny en niya, sama itimo kamano, ka idhi ma inyiewo line mar sime, ma line no e register kod kitambulisho mari, information no achiel kachiel waseyude e CRB. Database marwa wan gi unique IDs maromo 23,000,000. Emomiyo jok maparo ni CRB en gima rach, mano in ng'at ma pok odwarone. Iwinjo. Koro 23,000,000 to nitie kaka ni chako wacho cha ni out of 23 million nitie ji karibu 6,000,000 mo default. 5.4. Isn't it? Koro e 5.4 gi eki nitie jok matimo kamano. Matij gen kawo laini to register to wito. Sa asaya mitimo gir kabila no. Sa asaya ma ikawo hola kowuok e kembe mitayo gi CBK, information no chopo ni CRB. Koro kata kiwito lain cha, information mari ni CRB. Kinde machielo kidwa dhi temo kawo hola, iniparo ni wach line cha ni wito, koro mano wiji no wil godo, wiji oko wil godo. Information no ni CRB, to mano nyalo kelo ni midhiero mbele kaa. Gimi nyalo timo en niya, wabed joratero. Wabed joratero, kikawo hola, gima di tim maber kabisa en mana ni chul hola no. Kawo hola gi chulo e wang' sa maber, konyi mana kaka nawacho nyime kanyo, ni credit score mari improve. To credit score mari ko improve, konyi kinde gi kinde. Yes. Ntiere wach ma bende awinjo kiwacho kanyo ni nitie nonro madonjonu seche ma bende asedhi akawo lai machielo kendo aketo andikora mondo mi lai ni ema koro adwa tiyo godo e kawo hola machielo. Nitie wechego motenre kod tiyo gi nonro mar oganda e yo ma okare.
chopo nade mak jo CRB chak yud nonro ma anno kamiyo gi to anadhi mana keto line kachacha nyiswa kaka weche gi dhini kiti ngapenjore ni to ere kaka nonro ma kata data maga dhi chopo ne jo CRB to anto na miyo mana jo ndik simu dibed ni en irocho ratich oganda e otiyo marach gi nonro magi. Awinji maler kabisa. Gimi penjo e dho ngere wacho ni data protection okamano. Koro kaka na wacho mbele kanyo endo ni itawa kod chike mokete piny kaendi gi bengi maduong' mar Central Bank. Migepe mag chiwo hola gi eki bende tayo gi chike achiel gi mag bengi maduong'. Koro oyienwa timo gimilongo ni credit information sharing. Iwinjo. Sami kao hola kowuok kuom migawo achiel. Chiko yie ni migawo mikao kuom hola no omiwa details gi. Sami chudo cha bende jogi pod biro miwa nyisowa ni koro Lydia ochulo hola ne chaendi update report mar CRB. To one very serious e wach mar data protection nie. Koro gima timore ka en ni we just share information kowuok kuomwa kadhi e kembe mag chiwo hola. Mamano to chiko yie nitie e katiba mar Thurka. Gima ok wanyal timo dho kamoro in koro idwa manyowa ni idwa rango kamoro report mar jaodi. Koro igonwa sime kata imiwa ote machuok ipenjwa niya adwa rango report mar so and so. Mano ok wanyal timo nikech as an individual wa protect data mar ng'ato ka ng'ato. But e wach mar data protection ni jok mamiwa information no oyienwa gi chike matayowa e timo ohala mar hola ni. Yes. Ano moko mpenjo Freddy Winaman wacho ni ere gima nyago lesi aripo no ni osedonjo nitie kaka no serem chulo moko kuom omenda abendo jobed ni no chulo bang' kao hola. Koro en gi paro mar mondo mi gole CRB bedi e buge mabeyo kikete kaka wacho credit score ne kik bedi kumoro makata nyinge bende bedo ma ok ni kare. Ere gima nyalo golo ng'ate CRB alan? Koro kinde ka kinde ji wacho ni gola e CRB. Ji te nitie CRB. Kikao hola tichulo e wang' sa kata kikao hola to kichulo e wang' sa. Koro CRB ok en mar jok morem chulo hola kende. CRB ok en mar jok morem chulo hola kende. Mano kende e wach madai her ni mondo jopiny nyakwara Ramogi Ajwang' ong'e kawuono ni. Kaduoko nyakwara Ramogi Ajwang' ni. Gima ditime niya. Kane in kod hola to pok ichulo. Step mokwongo en ni chul hola mari. Kise chulo hola mari kaka na wacho ni regulations oyienwa ni koro kise chulo hola mari kambi mane kao go hola cha biro loso kodwa Metropol CRB to wachonwa ni isechulo hola mari gima wabro timo wabro update credit report mari. Updating credit report mari no kende omino ni koro isewuok kuom jok maricho ka e ng'ado koni in kuom jok mabeyo. Mani isewuok e CRB kanyalo tiyo gi lugha motiyo. To ni wacho ni CRB jite nitiere. Jite nitie. Koro en mana ni iwuok komarach koni ikross ibiro kama ber. Kane in negatively listed ideko mok ichulo hola mari koro wa update report iwuok ka kor kumajo marach koni ibiro kar kumajo mabeyo. Koro mane gima ng'ano nyalo timo. To wach mar updating ni sami chulo hola mari kao ndalo 2 nyaka 4 kama. Koro gimoro ipetim ni kinde duto michulo hola mari inyalo confirm in iwuon status mari mar CRB. Inyalo gonwa sime, inyalo timo self service in iwuon, inyalo bonyeza *433# irango status mari. Kineno ka hola mani chulo cha pok obedo updated los kodwa wabro timo ni update no endo. Yes. To na winjo kiwacho ni oken mar piny owacho. Be nitie kumoro amora ma bende piny owacho donje ma utigo do kanyakla. To donjo kanye to ere okenge mokao to ere bende gigo ma bende otimo ka entiere kod were. Kinde duto watiyo gi piny owacho achiel kachiel. Kaka nachako wacho ni chike ma watiyo gogi owuok kuom piny owacho kakalo kuom bengi maduong' e pacho ka Central Bank of Kenya. To kinde ka kinde piny owacho nyalo loko chike gi eki. Koro wasebedo ka watiyo kod piny owacho
kana nyisi e wacha chike manentie higa 2013 chike gi ekino biro moloki kendo higa 2020 kinde mane koro korona ochopo ka. Koro piny owacho nobiro mowacho niya, nikech oganda kalo e ngima matek, giwacho ni ng'ata manigi hola mar 1,000 kadok piny, information mare kik bed shared CRB. En koro kawa hola mare to chulo. Koro mane gima notimore. Koro mano nen ni okushon nikech kinde no koro ngima obedo matek kabisa. Mano dhi kuom higa achiel. Bang' mano koro regulation ma 2020 ni ma bende watiyogo sani nie nini matofauti iwinjo. Koro piny owacho watiyogo kila time. Every time watiyo gi piny owacho ka giloko chike, giloso kodwa ka chike olokore kendo watimo kamano. Sama walose kodi ni nitie digital credit providers miluongo ni DCPs. E kinde mokalo ne DCPs ok oyienegi ni mondo gi-share information gi CRB. Gimomiyo ne niya, oganda ne oloso gi piny owacho mowacho ni jogi ok ti kodwa maber. Kamoro ikawo hola kuom DCP achiel, bang' juma achiel to koro gichako oro ote machuok ne jaodi, kata gioro ote machuok ne minu. Koro oganda no mago mikawo e simu. Mikawo e simu. Mago e digital credit providers. Koro jo piny owacho ne jo oganda piny ne o complain ma piny owacho niya, all digital credit providers ok share information. Sama walose ni piny owacho nyocha oloko chikno. Ma sama walose ni nitie digital providers 51 ma koro yienegi. Omigi leseni gi CBK kokalo kuom piny owacho, koro gitiyo kamano. Koro kinde ka kinde koro gitiyo kaka un. Gitiyo kaka wan. Koro gitiyo kaka bengi gi bengi matindo. Yes. Koro kaduoko penjo mari, kinde ka kinde watiyo gi piny owacho achiel kachiel, even though CRB ok en mar piny owacho. Wasaneno kas weche lokore kendo bende chal mar uchumi bende dhi kalokore ahinya kaluwore gi nweng'o mar ji. Un kaka Metropol kata mana jogo ma bende rango wechego mag rem kawo hola, bende nitie chenro ma uketo mar bende miyo oganda obed gi lwasi makare mar kawo hola, kata ni ginyalo duoko e seche mowinjore kaluwore kod pek mar ngima? Watimo financial education kinde ka kinde, kendo kokalo e different channels. Gima watimo sani maduong' wasebedo kwa watimo kuom dweche mokalo en financial education. To bende watimo wamiyo ji lony kuom weche mag CRB. Ok wane ohala kende. Wamiyo ji lony e weche mag CRB, ng'ato ka ng'ato ripo bedo ng'e ni CRB tiya mang'o. Ok ni kiwinjo CRB to koro iwacho ni mago jok maricho kabisa, magi jok ma tama kawo hola. Koro financial education ma wasebedo kwa watimo inyalo yudo kuom kuonde mopogore opogore mag Metropol CRB, nikech herowa dibed niya, kaka nawacho ni ng'ato ni karibu ji duto ka isebedo 18 years and above to ibet ka ikawo hola in CRB. Koro herowa dibed niya, ng'ata mosebedo ka kawo hola actively obed gi financial education, to bende ong'e ni CRB tije en ang'o. Koro financial education watimo kinde ka kinde, wawuotho nyaka e gwenge, wawuotho nyaka e chiche, ka waloso gi jok matimo ohendni mimondo ging'e ni kikawo hola ma kaka inyalo chulo. Nitie kinde machopo ma weche biro mathoth manyalo tami chulo hola mane in go cha. Iwinjo? Inyalo loso kod ng'ama ne kawo hola kuome cha, bengi kata bengi matindo kata digital lenders mane walose wigi gie, to uloko chike mano ungo kikawo hola cha. Uwinjoru to koro gilegeza ni kamba kidogo. Koro mane momiyo wacho ni watimo financial education kila wakati mimondo jopiny obed gi lony makende e kuom weche mag hola gigi. Kiwacho ni legeza kama kidogo, nyiso ni giduoko e piny kit rido ma bende gidogo e tenruok kod omenda. Dipo ni nitie kaka ginyalo duoko piny omenda miduoko, koso en mana miyi kinde mondo mi ibed gi nyalo mar chulo omenda ni kuom kinde malach kopogore kod thuolo mane omiyi mokwongo? Kinde mang'eny duoko omenda mane omiyi cha piny ok nyalre, lakini inyalo miyi kinde mathoth mimondo ije panga ka ng'ato ing'e kaka iduoko
hola mari nyakitieki. Yes. To nitiere seche mabende ni wacho ni nitie CRB nitie kon maber gi kon marach kaka nikete. To kawo thuolo marom nade mondo mi ng'at mane nitiere kon maracha ogole mondo mi obed kod nyalo kendo mar kawo hola e kiamo. Kata obedo ni pok otieko chulo moko ka. So nyako bino chulo mondi motiek te kok nyal yawne kendo kawo hola kuonde machielo. E wach mar kawo hola wan ok wadonjore go ahinya. Kembe mikawo go hola ka kambi ka kambi nigi sheria mare mopogore. Koro an kaka Alan Khan kambi machiwo hola, ka ng'at machielo biro kawo hola kuoma, an gi chikega mopogore. In kaka Lydia ka in ng'ama chiwo hola in gi chikegi mopogore. Wan gima watimo maduong' kaka Metropole CRB en ni share this information gi ng'awa, share this information gi customer madwaro kawo hola nie, share this information gi kambi machiwo hola cha. Koro kuom kawo hola kambi nie ema biro amua ka gibiro mi hola kata gibi mi hola. Koro mano to ni kuomgi. Yes. To information ma wan gocha kamedo matin, information obede report mari, ma credit report mari kuom higni 5. Ka ikawo hola ichule wang' sa kata ok ichule wang' sa, chik owacho ni bang' higni 5 kowuok kuom odiechieng' mogik manitieko chudo automatically igole report mari. Yes. But kuom kawo chudo gi kinde gi weche machalo kamago, mago to ni kuom kambe machiwo hola. Aduoke mago motendre kod iluongo ni digital. Mago mabende oganda tiyo gi ong'we yamo kata simbe mondo mi gi kaw hola makamage. Samoro yudo ka nitiere ng'ato ma korango kwan mar omenda monyalo yudo kaka hola yudo ka ni piny to wadgi moro to nitiere gima malo. Miwa chal mar weche ang'o mamiyo manyalo yudo bedo matin molo minyalo yudo to ere gima kelo pogruok e chal mar weche makamage. Motelo kacha nalose wach chal mari mar CRB ma bende dho ngere wacho ni credit score. Credit score e the most important tool mamiyo chal mari mar yudo hola pogore gi chal mara mar yudo hola. Koro ka credit score mari ni piny to ne explain ni credit score mari nyalo bedo piny mana kaluwore gi kaka ikawo hola gi kaka ichudo. Ka credit score mari ni piny nyiso ni kata limit mari ni piny. Ng'ano ma credit score mare ni malo, limit mare ber moloyo. Koro yudo ni kamoro in kirango limit mari kidwaro kawo e yor sime tido ni limit mari 20,000. An karango limit mara tido ni limit mara 2,000. Matiende ni kambi machiwo hola cha kagirango report ma mara wuon to gineno ni okasebedo ka akawo hola tachulo kuom sama ber. In komachielo ikawo hola kinde ka kinde tichulo e sama ber. Credit score mari nyalo improve e yo mane. Kinde ka kinde kin ng'ama kawo hola kinde ka kinde ti make sure ni ichulo hola ni e wang' sama ber to at any given time okibed ni onge hola ma in godo. Koro ka credit score ni piny to nyiso ni samoro nitiere hola ma pok itieko chulo. Koro ka kambi me idwaro go hola cha rango to neno ni nitie hola moro ma pok itieko chulo, bedo ni gima tek kabisa mar mi kendo amount maduong'. Koro miyudo ni in koro limit mari ni piny. On the other hand, kagirango limit mari ni wuon gineno ni isebedo kikawo hola tichulo wang' sa, isetieko chulo hola duto mane in godo, koro giyudo ni in credit score mari ni malo. To credit score bende oripo bed ni kawo hola mopogore opogore. Kamoro ikawo hola moro mar bengi, kamoro ikawo hola moko mikawo e sime gi eki. Koro kiko gi kamano to miyo credit score mari bedo maber kabisa. Yes. Wuoye bende e wi kawo moko kuom wedeni kata osiepe iketo iluongo gi ni guarantors kaeto ang' irem chulo to gin makoro igone gi simu to ng'enygi iduogo yudo ka donjo midhiero moko ma ne ok gin kod gigeno ne gin gigeno ni samoro idhi chulo omenda ma kama to gik makoro gin makoro igone gi simu. Jomoko oseparo ni to diponi ma en achiel kuom yore mag chando jok mano okonyo ng'ato mondo mi oyud wuoye wi mae Alan matin e wi jogi miluongo guarantors. E wach guarantor ni adwa wuoye wach moro achiel mokwongo
sama ne wawuoye wach mar kawo laini tiwito cha, nitie gima timore ni samoro watni moro nyalo register sim card margi ka gitiyo gi kitambulisho mari. Koro kotimore kamano yudo ni kamoro wadu moro kata neru moro okawo kitambulisho mari gidhi ginyiewo laini to giregister go. Ng'ani kokawo hola ni ikete nyingi. Gimomiyo iketo hola ni e nyingi en ni nikech kitambulisho mari emotiyo. Koro kinde ka kinde sama watimo financial education mana nyisi gi eki, wanyiso ji kinde ka kinde ni rang status mari, rang chal mari mar CRB kinde ka kinde. Nikech kamoro yudo ni nitie namba moro manie ripodi kacha to namba nok mari. Kinono matut tiyudo ni namba no en mar nyari moro, namba no en mar watni moro. Koro mano gima timore kinde ka kinde. Kabire wach mar garanta ni, sama abiro kawo hola kaka Alan, to koro kambi makawo go hola ni dwaro ni abed gi guarantors. Taloso kodi kaka Lydia kendo aloso gi osiepna moro machielo, uwinjoru. Wawinjore ji adek ma uyie ni ang' nuket koku kanyo, ugoyo kogno makoro omiya hola ni. Sama wawinjore cha mawane kambi machiwo hola ni ma uketo kogno, hola madhi kawo cha in bendi biro kete report mamari. To ito kiti kode. To into kiti kode. Matiende ni wawinjore kodi in ng'ama osiepa, wawinjore gi osiepa moro machielo. Koro kata kokiti kode gimomiyo in garanta, matiende ni ka hola no otama chulo, to in kaka garanta iye miketo koki ni biro chule. Koro mane gima timore ni kamoro hola otama chulo to koro affect guarantors nikech negi sign, negi keto kogno magiwinjore ni kotamore to gibende gino dhi affect gi. To kaka garanta bende mana ni otamo chulo Alan bedo nade? Koro unduto ubedo negatively listed. Ang'eyo ni ok en wach maber ahinya, lakini ni iye miketo koki, ni iye na ni koro anakawa hola ni, i trust ani abiro chule wang' sa. Koro ka hola ni otamo chulo, wan duto ji adek, wan duto koro oketwa kamarach e yor CRB. Mane kaka gigitiyo. Nitie jana iluongo ni Fozi Jara. Fozi chal ni en nyathi kara japuonjre. Amene nokawo help mar somo. Openjo ni be help loan nyalo kawi masketi e CRB e kon marach ma CRB miyo wacho cha. Koro kaka nawacho motelo, kembe mag hola mamiyo CRB information gin kembe ma itayo kod chike mag piny owacho. Jogo duto ma ok nie bwo chikego ok nyal miyo CRB information. HELB en achiel kuom kembe manie bwo chike mag CBK. Koro HELB share information kod CRB. Koro ka kinde mono ripo bed ni chulo HELB cha ok ichulo, information mari bro bet e CRB negatively. To kopo ni pod ichulo mos. Kichulo mos, information mari wan godo, lakini ok negative. It's positive. Iluongo ni performing account. Performing account tiende ni kamoro ni ikawo HELB mar 1,500. Koro kaka ichule mos ni endi, wamedo update nyaka chieng' nitieki. So that is a performing loan. Yes. Koro ok en kar non-performing koni. Koro HELB oyieni kata hola moko madongo mikawo kuom bengi gi, oyieni chulo mos nyaka itiek. Sama ichule mos ni, ripodi ni kare kabisa. Yes. Erore mutiyo godo e tiyo kod lony manyasani, waseno ka nitie lokruok e lony manyasani ka bende nyaka sekta mar wechego mag hola bende nitiere kod kaka giloko chenro mag kotenre gi teknolojia ma nyasani. Ere kaka wechegi mag teknolojia ma nyasani kata lokruok kaka itayo chenro magu bedo kod pogruok kipimo kod kaka nutiyo chon? Chon ne tich tek kabisa nikech ne joma ng'eny nyaka ne bi e ofis kama wantie. Kinde nie waketo life obedo mayot kabisa. Kamoro amora mibede inyalo rango services mekwa. Kamoro amora mibede kikawo hola idwaro rango kamoro chal ni mar CRB, giminyalo timo en mayot kabisa. Kikawo ong'we yamo mari kata en mana gima tin cha, dial *433#.
kidial star 433 hash kanyo nitie services. Kamoro idwaro rango chal mari, kamoro idwaro rango credit score mari, kamoro idwaro report mari, kamoro idwaro CRB certificate. Oluongi tich kamoro giwacho ni ibi kod CRB certificate inyalo yudo kacha. Bende wan kod application marwa ma iluongo ni Cristobal mane Play Store. Ka en ng'ano man gi smartphone e mbui nyalo yudwa e www.metropol.co.ke. Lakini gima watimo maber kabisa ni kata in mana e gwenge machalo nade, wan gi agents e gwenge duto, agents 300 mokalo 300 e gwenge e piny mangima. Koro inyalo dhi agent marwa, nyalo loso kode kacha, onyalo konyi. Koro kopogore gi biro e ofis kata gonwa simo, wan gi call center matiyo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 2:30 otieno, nyalo gonwa sime, wanyalo konyi. Koro mago yore moko ma warahisisha ne oganda tich. Wan bende gi social media ma masani ji tiyogo mang'eny kabisa. Wan gi social media, inyalo biro kata Facebook page marwa, kata X, kata Twitter, kata Instagram. Penjo mora mora ma japiny ni godo wadhi duoki kacha kendo wamiyo tiji bedo mayot kabisa. Yes. To bende wachiwo puonj kinde ka kinde, wachiwo webinars, inyalo join, share information e mbui marwa, inyalo join mondo iwinja ipuonjri achiel kata ariyo. Erokamano. Yes. Alan kwati koda achiel kende. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni to nitiere gowi mar Hustler Fund. Wacho ni Machado ne jatelo gonwago ma erokamano kuom miye kura. Machabo aduoka adier to bele mchulo Hustler Fund nyalo ketie CRB kono. Kwati koda achiel kende. Mana kaka nawacho, nitie kembe mag hola ma itayo gi chike mag CBK. Hustler Fund nie boye kanyo bende. Hustler Fund onge boye kanyo. Yes. Hustler Fund onge boye kanyo. Onge kanyo. Onge kanyo. Oken kambi, oken achiel kuom kembe mitayo gi chike mane e bopiny kaeki. To ang'eyo ni kinde duto ma wan e siasa, jo siasa biro to wacho weche mopogore opogore. Koro in kaka japiny, gima ditim malong'o ni in iwuon, tim due diligence mari. Information ni Central Bank of Kenya okete readily available. Metropol CRB okete readily available. Inyalo mana dhi e mbui kacha to irango information ni, isomo gima nie chik. Nitie gima nie chik, Lydia, to nitie gima ng'ato wacho ni in iwuon. Koro ti gi gima nie chik. Mano kende gima dawacho. Wach mogik kwaloro. Mae kore momiyo e summary pa atuma salamu. Erokamano kuom rwaka maber kamano. Erokamano ni Ramogi kendo, RamogiTV kuom miya thuolo nie mondo watwagi. Information ma wacho ni gintie readily available. Nyalo gonwa sime 07 09 834 000 kendo nyalo lose mathoth. Kawane e mbui kata social media, kirango Metropol CRB across all social media handles, inyalo yudwa kendo wanyalo gomba kama mathoth. Jogo duto mosebedo ka otudore kodwa e chenro ma midhiambo ma kawuono ni, erokamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano kuom biro ramany pe. Nyakorom ga jong mano kanyo en Alan Omondi, jalony chego mag hola e bwo kambi mar Metropol. En geno mara ne iyudo puonj makare kotenre gi wechego mag CRB. Koro ing'eyo nyakorom ga jwang' ok en gima rach. Kata kamano e CRB koro nitie jok mantie gi nying maber gi nying marach. Jiwo oganda mondo mi chulo hola mondo mi bang' ka gichak gikawo to gibedo kod nying maber kendo giyudo hola mamalo mondo mi onya dongruok maggi. Mano en tok mar ramany piny. Warom kendo saa 3 chenro maro imore. Nyinga Lydia Okeyo. Oriti masani.